mano makelo weche manyien kinde ka kinde. Waikore makare achiel kachiel kowuok e Communication Center Nairobi gi weche manyien mag migago. Mokwongo thuond weche. Tumeweza kupatwa na mshiba hapa Mwea katika karibu na daraja la mto Morubara, ambapo lori imeweza kugongana kichwa kwa kichwa na tuktuk ambayo ilikuwa imebeba zaidi ya watu 9. Yaboro witonge magie masicha apaya okinyi makawuono e apaya ma Embu kochomo Mwea. By Tuesday latest, jodong gweng tete yudo girgi mokwongo. Nikech paro maliw, paro maber, kendo otimogi kaluwore gi kaka nokwayo jo Kenya nafas. Jodong gweng oyangi ni biro chak chule dwe mar 8 higani tok singo manochiw gi jatend piny. Kobiro kar kaka to biro marambe osiko ga manane pesa daraja osegol 124 million, kontrakta mokete lwete ok nyiswa. To gina weche moko mi iwero nikech siasa kosidwa goyo nikech 2027 bondo mi jogo yud malich mar siasa. Jodak ma Migori obwogo mar bago ng'anyo masundo gedo mar olalo ma oselor kuom dweche 4. Machiegni weche manyien mag migago, an Milton Ochieng. Ji 8 itongi magie masira mar apaya manotimore Murubara e wang' apaya ma Mwea Embu e kaunti ma Kirinyaga. Kaluwore kod komanda mar obila ma Mwea East Sub-County Stephen Okal, masirano notimore ka saa 12 mar okinyi. Obila olero ni masirano otimore kind truck mating'o osigo manotuomore kod tuktuk manochomo Ngurubaini manoting'o jotije mag puodho mane dhi pidho chele e gwenge ma Mwea. Bende jodak yuago rach mar apaya kalma masirano ero timore ka gilero ni masiche mathoth osebedo katimore kanyono. Na mshiba hapa Mwea katika karibu na daraja la mto Morubara, ambapo lori imeweza kugongana kichwa kwa kichwa na tuktuk ambayo ilikuwa imebeba zaidi ya watu 9 na wakaweza kuangamia wote. Inasemekana kwamba ilikuwa inajaribu kupotelea mashimo ambayo ilikatwa kwa barabara wakati barabara ilikuwa inafanyiwa ujenzi. Na hii barabara tuko na huzuni sana kwa sababu kila wakati hapa kutoka hapa Mwea kwenda mpaka Kibibi kumekuwa na accident mingi sana. Leo tumepoteza watu 9 na ni huzuni sana. Kwa hivyo tunaomba serikali mtutengenezee hii barabara na hizi ajali zenye zinafanyika kila siku zitapungua. Jatend bura mar Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka gikone to golo duonde e wi weche manche nowachi kod jatend piny William Ruto chieng' tich ang'wen ma jumani e kinde manoloso kod jofwambo e kajot mare e wi bedo piny Kenya mar poro wach mar dongruok mar Kenya. Kalonzo wacho ni kinde mar bedo piny kaka oganda e wi dongruok no oserumo kendo oganda biro loso dwe mar 8 e kinde ma ibiro goyo ombulu. Jatelo nero nomedo ni paro mar lek mar 2030 ok en gir ng'at achiel kendo ok odwa thuolo machuok mar chopo kare. Olero ni gibiro tiyo matek mar neno ni ombulu ogo e yo makare kendo oganda yudo ratiro margi kaka owinjore. Therefore, it appears to me that national conversation William Ruto is talking about is out of step. Kenyans want to have conversation with William Ruto on the ballot box in August next year. And we have been talking about Vision 2030 that President Kibaki and us enunciated. To develop that national vision, my fellow citizens, you really need proper consultation, not one man's vision. There's no time for national conversation. We had that national dialogue, but the next dialogue must surely be driven by the people themselves exercising their constitutional right to vote, and vote in a manner that will not end in miscarriage of justice by way of having the wrong winner being announced as a winner. Manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua osiemo jotelo ma ok wuog e alwora ma Masawa mondo weregi siasa makono. Gachagua chiwo siem makamano tok jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen
kaachiel gi spika mar od bura maduong' mamalo Moses Wetangula riwo lwedo jalup jatend piny e romo mane gibago e kaunti ma Embu. Gachagua mane loso e kinde mane obago romo kod jolar kombe mopogore opogore kod otiko ma DCP e parewa ma Wamunyoro okwayo jotelogo eko mondo mi otiek tam margi mar tiyo e ofisi koseyogi ni giserem chwalo dwaro ma jopiny e yo makare. Gachagua bende oramo ni pod obiro dhiro dwaro mar neno ni jotelo machiegni gi jatend piny mantiere e alwora ma masawa ma Kenya odhi dala tok yiero mabiro. Purporting to advise the people of the mountain on what to do or how to conduct their issues and which leaders to support and which ones not to support. You have no capacity. You need to spend time to advise William Ruto that watu ya jamii hii walimchagua akawasaliti, akawaangaisha na akawananganya. Amepewa Kenya within 4 years, ameharibu. Go and advise your son on what he can do the remaining 1 year before aende nyumbani. Anybody who betrays this community will be dealt with as a traitor, whether a man or. Na kama wewe hutaki kukabiliana na wewe, didn't you know you are a woman before you went to betray the community? Don't hide behind gender. We cannot leave you alone. Jaod bura ma Bumula Jack Wamboka okwayo jodak ma Bungoma kod oganda mawuok Imbo ma Kenya mondo silwedo kweth ma linda mwananchi e yiero ma 2027 kendo nigibi giyier jochung' mag linda mwananchi kowuok e kom mar MCA nyaka gavana koyango ni mano ema biro miyo linda mwananchi bedo gotekwe e kaunti no kod sirikal mamalo. Koloso ayanga e ward ma Kimaeti e tok sidho gedo mar apaya ma Lelekwe Myanga, Wamboka nowacho ni kweth mar linda mwananchi e bwo telo mar Edwin Sifuna dwaro jokanyo mathoth e od bura mamalo kod e od buch counties mondo mi gichwal dwaro ma jopiny e yo makare. Sifuna akifika kwa meza anatakana kuwe na wabunge. Sifuna akikuwa kwa meza anatakikana akuwe na wabunge wake kwa chama chake kinaitwa Linda Mwananchi. Sifuna akifika huko, Ruto anaweka MCA wake hapa, Sifuna anaweka MCA wake hapa. Na muomba kwa unyenyekevu watu wa Kimaeti, watu wa Mianga, hii Kimaeti ward, na muomba kama unapenda Sifuna, patia yeye MCA wa Linda Mwananchi. Ukiweka MCA wa Ford Kenya unapatia Ruto, ukiweka MCA wa UDA unasaidia Ruto. Sifuna hata kuwa na nguvu huko mbele. Mtu asikudanganya ati sino upozol. Hapana, Sifuna lazima Ruto amheshimu. Tunaona kama mtu anaomba kiti ya MCA, hapo ndio Ruto anangoja kutuangalia Sifuna atachukua MCA wa Kimaeti ama hapana. Na muomba kwa unyenyekevu ndio Sifuna akuwe na nguvu, mumpatie MCA wa Kimaeti. Sawa sawa. Mtu akikuja kama hayuko kwa Linda Mwananchi, hayuko kwa Sifuna, mnamwambia Sugoi. Mnamwambia nini? Jagoro migao mar arita Dr. Raymond Omolo oyango ni jodong gweng' dhi chako yudo chudo margi madwe ka dwe juma manyien bang' ka noseket chudogi e budget. Kanolose baraza manobedo godo e Alaura Chuonyo ka chung' od bura ma Karachuonyo, Omolo noko ni chudo madwe ka dwe mane jatend piny William Ruto singo ne jodong gweng'gi idhi chak chulo e dwe mar 8 ni. Bende okoni kochopo tich ariyo ma juma manyien to jodong gwenge duto te tung Kenya mangima dhi chako yudo chudo gi mokwongo mar miyogi teko mar medo tiyo tijegi, kokoni jodong gwenge osejwang' kuom higni mathoth kata odoko ni gimako migawo maduong' ahinya e gwenge mopogore opogore, koyango ni chudo margi en achiel kuom singo mane jatend piny Ruto ogolo n'oganda jo Kenya masani oketo e tim. To start off this meeting, Father, bless his hand. Ngoma gwenge gisebedo nyaka ne wayudo uhuru kata kapok oyudo uhuru. Ng'ama nong'eyo kata ni gikonyo sirikal kendo gikonyo oganda mondo oyud negi gimoro matin ma ng'ato nyalo nyiewe kata mana airtime. Ne okawo higni 60 gi wiye gadek, koro dhi 64
kore ka wuod Lang'o ni obiro owacho ni yawa jodongo gi miyo gwenge wadhi maber, nyaka wambe wayud ne gie gimoro matin ma ginyalo timo ngowa ng'ato chwoyo lwete e dwe ka dwe kendo chakore ki. So by Tuesday latest jodong gweng tete wayudo girgi mokwongo nikech paro maliw, paro maber, kendo otimogi kaluwore gi kaka nokwayo jo Kenya nafas mondo otel negi. Kane pok wadhi e kura 2022 oluorore ma nyaka thuwa ka nobire kobedo gi ji togo mbaka ne to un ang'o machandou, mokawo pach jo Kenya te kaeto kete manifesto mowacho ni kuyiera to an magi e gik madhi timo. Nyaka sa mwachopeni onge gima President Ruto timo manya ok ochiko jo Kenya. So kiwinjo ka jomoko wuoyo helu to ne upenj ni to un mochiko jo Kenya. Moko kuom jodak ma kaunti ma Migori obwogo mar bago ng'anyo kendo rocho chenro mar choko osuru e kaunti ma Migori juma manyien ka piny owacho ok oketo gi e ler ni to lalo maduong' ma Migori ni moselor kuom kinde malach ibiro ger karang'o. Juma nigi ler mathoth. Dweche medo kalo ka jodak ma Migori pod rito mondo koro piny owacho loso lal maduong' ma Migori mane olore kinde mar dweche 4 mokalo ka chechgo ni onyalo mukore mogore piny. Singo mathoth osegol kod apisas mag piny owacho moting'o jatend migaono mar omenda John Mbadi ni olalone idhi losi machiegni, kata kamano magi kod pogo timore. Penjo pod thoth malo duoko ka otende kod chenro mar gedo molal maduong'ni ma Migori kama kuom jodak e kaunti ma Migori wacho ni piny owacho ok nyisgi adieri ka otende kod gedo mar olalone. Biro kar kaka to biro marambe osiko ga manane pesa daraja osegol 124 million, kontrakta mokete lwete ok nyiswa kama pesa ni nitiere ok konwa. En manane within 1 week ilose, within 2 weeks kontrakta biro. Koro gini en tugo kod pach japiny, en manyo en siasa emorwake. To target maduong' tedwa ni mondo daraja ochop nyaka 2027 mondo dhi o campaign go. To mano yinyo japiny. Yani osekelonwa shida kata services mag county government ok dhi e yo malong'o nikech daraja. Wadwaro ni wan kaka wananchi onyiswa adiera ka pesa manoketi mar milion 124 en gima nitie koso onge. Mbadi osebedo ka biro ka madhi mana ndalo madhi mana wigi 3 mokalo nowachonwa maler ni kontrakta osabiro kendi kele bondo mi ochak gero daraja. Nyaka sani onge tich mosechakre daraja kae. Koro wapenjo ni to gina weche moko mi iwero nikech siasa kosidwa goyi nikech 2027 bondo mi jogo yud malich mar siasa. Oganda mawuok e sectors mopogore opogore e kaunti ma Migori moting'o riwruoge mag oganda kaachiel kod johala osebiro ka golo duondgi mondo koro piny owacho loso laloni. Kata kamano giwacho ni ok gine gimoro amora ma koro dhi nyime. Wawacho sani maber ni John Mbadi nyocha konowa maler ni pesa mar daraja osagol, pesa no ni kaje, kontrakta ni kure. Wadwa no ger daraja mane kwayowa kendo mane ywakwa kaka jo Migori County makatek to wabiro wuok oko makata ushuru mibiro kawogi bondo mi une ni kara jopiny yinyre adiera. Kenya urito ni mondo tor gi ji marom nade kata ji adima mondo thoe e ka uwuog gi masinde kubiro losogi. Nikech gi kawuono Migori ochung', dhano inyore, business community onge kaka nyalo sombo gik moko marwake stage. Kaka yo mar paro ni piny owacho mondo koro loso laloni maduong' ma Migori mokuom rawere e kaunti ma Migori ka otele kod Charles Osewe wacho ni gichano bago ng'anyo kendo chungo chenro mag choko osuru e kaunti ma Migori nyaka laloni koro losi. Business ochung' te kidhi e weche mag osiptal ok timre malong'o. We jo chiro kaka itero mwandu e chiro jok madhi nyaka yo Tanzania ok kal. Koro wan gi problem. Ne wakwayo Rais William Ruto ni ni koro waweyo siasa wagere uru daraja bondo mi jo Migori bende obed mamor. Ok wadwar ni seche te ka jo siasa obiro en mana ni wan e broad base, wan e 2 term to gimoneno malong'o to onge. Giwacho ni singo osebed ka igolo mar gero laloni to ok gine gimoro amora obedo koro dhi nyime. Kethruok mar laloni maduong' ma Migori osethiro chenro mag wuoth kod ohala chumba ma Migori kod chenro mamoko. Sasa Suna West gi Suna East onge goods manyalo kalo kadhi Kuria, kadhi Sirari kata maduogo kone.
nikech japiny timo business gi ndarane. Nyaka sani wegi nyamburko tiyo kod apaya maborne loyo kilomita 10 kendo gikawo malo dakika 25 mondo eka gidonji e boma Migori. Makinde mokalo ne gitiyo kod dakika mok ng'eny 2 mondo gidonji e boma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. En thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago kik idhi mabor pod wan gi mathoth. What if the world was more accessible than you think? The beaches of Zanzibar, the beauty of Rwanda, the energy of South Africa, the culture of Malaysia, the skyline of Singapore, even the Caribbean shores of Barbados. All destinations Kenyan travelers can experience with visa-free access. No stressful visa processes. Just your passport and your next adventure is waiting for you. Discover visa-free and visa-on-arrival destinations with View Travel. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Wangeso Kangeso, Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man koro maru ng'eng'no. Ema osokelo nu sida. Wasewuotho mar kelo ni juok oganda wa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwasera Jambu Owarga Chi. 111 Jumapil, saa 12:30 odhiambo. Donje piny manigi nyadhi. Kama gimora mora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda an Simfos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Machiegni kendo Wakeini maheo 400 obago ng'anye boma ma Nakuru ka gichwalo ywak margi ewi gino magiwacho ni jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua loso marach ewi mine ma jotelo. Joma minego eko ne owuotho kowuok e tesend obila mar Railways nyaka e chuny boma ma Nakuru ka giwer kendo giting'o boke e lwetgi ka giywak ni kit Gachagua loso ewi ten mine kaka en gino manyisa chaya kendo bende nyalo kelo pogruok e yiero mabiro. Uheshimu mama, tukuheshimu. Ukitukana mama, sisi na wewe. Ukitukana mama, umetukana bibi yako kwa nyumba, umetukana mama yako, hata sisi pia umetutukana. Sisi tunataka heshima na tunataka amani. Gachagua, kenye tunakuomba ni uheshimu mama. Mwanamke ndio chanzo ya kila kitu. Unafaa uheshimu Susan Kihika
na uachane na Susan Kihika na umkome tafadhali. Wache Governor Susan afanye kazi yake. Wacha atutengenezee hospitali, atutengenezee barabara, atusaidie na basi za watoto wetu wasome. Gavana Manarok Patrick Ole Ntutu okwayo jatend siasa mondo were kod weche manyalo duoko piny Kenya kata nyalo duoko kwan jolimbe matimo limbe e piny Kenya chien. Kolose kinde hingo odiechieng' ma jorit le mag bungu e kar le mar bunge ma Masai Mara, Ntutu nopuoyo apisas go kuom tijgi matek, kama bende nomiyogi mich mopogore opogore. Ntutu bende nopuodho paro mar chik mar 2026 mar kaunti ma Narok mabiro konyo e tayo chenro mag rito le mag bunge. Na watu wa Siaya wako na furaha tele kwa sababu ya maendeleo, hasa mambo ya lami inatoka kule Muswani kuelekea Naigara kwenda kule Leshota. Na tunataka kusema ya kwamba tukua area hii tunahimiza amani ya Wakenya wote na umoja. Mambo ya kugawanisha wananchi kwa namna kikabila, sijui unatoka sehemu gani, wewe unaitwa kina gani, haistahili kwa wakati hii. Ndiye jana tumeona Mheshimiwa Rais akitupaelekea mwelekeo na maoni ya kupeleka Kenya mbele into the future. Anazungumzia mambo ya ajira ya vijana, mambo ya maendeleo ya maji na mabarabara na muunda mzingi katika Kenya, taifa letu la Kenya. Watu wakuja kupiganisha wa Kenya kwa mzingi ya kikabila hatuitaki kabisa. Ati wewe unaitwa sijui Njoroge, wewe unaitwa Ole, wewe unaitwa sijui Yusuf, hatutaki. Kenya ni moja. We are indivisible, one country, one nation called Kenya. Atiyo Moscow ng'ikruok mobedo no, kara kamano wadhi nyime. Komiti mar od bura maduong' mochung' ne arita kwe oseyo siasa mag dhoudi miseyo godo bath kweth mapingo piny owacho ka gikwayo mondo mi Kenya obed achiel kata tok yiero ma higa manyien. Kolose gwenge ma Siaya ka chungo od bura ma Narok West e kinde mane oyawo chenro mopogore opogore mag CDF, jaod bura Gabriel Tongoyo ma bende en jakom mar komiti mar arita mar od bura mamalo osiemo josiasa mawuok e kweth mapingo piny owacho mondo mi giwe pogo oganda kod siasa mag dhoudi. Tongoyo bende nopuoyo jatend piny kaluwore kod dwaro mare machwalo dongruok kaachiel kod ochumi ma pachoka kokalo kuom dongruoge mopogore opogore tok higa 2030. Mana kamano wasetimo sigana no ero, kata kamano wadhi nyime gi weche mamoko. Ka en sa 7:23 nyakaramogi, wadhi nyime gi weche manyien. Ka wadhi nyime e thuolo nieri en ni nyakaramogi biro chuno mondo wakaw yueyo kaeto waduogo gi mamoko. Watiyo mos kuom kikruok mobedo no, kara kamano wadhi nyime kama wayudo ni Gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu okwayo jotend siasa mondo were kod weche manyalo duoko piny kwan mar jolimbe pachoka. Kolose e kinde hingo odiechieng' mar jorit le mag bungu e kar rito le mag bunge ma Masai Mara, nopuoyo apisas go kuom tijgi matek, kama bende nomiyogi mich mopogore opogore. Ntutu bende nopuodho paro mar chik mar 2026 mar komiti ma Narok ma bende biro konyo e tayo chenro mag rito le mag bunge. Jagoro migawo mar arita
tourism in Kenya is one of the most important, and we as Masai Mara, we are almost full. And when you look at the hotels, all the tourists have come because it's high season. The wild beasts from Tanzania are crossing over. We have seen big numbers that probably we have not seen before, and we continue to conserve these Masai Mara for future generation. And therefore, I call upon the leaders to be cautious on what they say, because tourism is very sensitive, and we don't want any alarm, because Narok County and Kenya at large is safe for our tourists. Wewe mwenyewe umeshuhudia saa hii tukikaa hapa tunaangalia crossing ya Masai Mara from here where we are, na wanatekeleza majibu yote ya kuhakikisha Masai Mara iko sawa kabisa. The success that we've been able to achieve within Mara is not because of the effort of the county government alone. We work with a number of partners who have given us support, and they'll continue giving us support so that we achieve all our objectives within Mara for the betterment of this Mara and for the betterment of the wildlife and the economy of the people around Mara and in this nation. Obila ma Kisumu omako achije auchiel toka pedha mar rakruok gi rochruok mar arita kwe e kauntino ahinya te sub-county ma Kisumu East. Maeri en kaluwore kod monj manotime kadak ma Kamrongo e Kibos, mana kaka lipota mar Millicent Adhiambo leronwa. Obila noyudo kendo reso mwandu manokwal kamoting'o TV, gas mag tedo, magina mothedhi michich godo ni achijego eko ne tiyo godo e nyayo timbe njore e kin mamoko. Magi biro ndalo achiel kende bang' tipo mar wang' dede mako jonjore moko adek kani omonjo kar dak moro e gweng' ma Kamrongo, alwora ma Kibos, moketho kendo kwalo mwandu kaka TV kod simbe ong'we yamo. Apisas mag arita kwe kotelnegi kod komanda mar sub-county ma Kisumu East, Evelyn Korir, oyango ni e kinde timo apedha mager e kuonde dak ma Kibos kod Kajulu negi mako achije auchiel, chwo ang'wen kod mine ariyo maduto ikgi ni e kind 19 nyaka 25 e gwenge ma Kamrongo. Yesterday we had an operation in areas of Kibos and Kajulu, and we arrested 6 suspects whom we suspect to have been involved in the robbery which happened in Kamrongo area. 4 are male and 2 are female. The age varies from 19 to 25. Korir ne opako jopiny kuom ne chiwo maling'ling' mane okonyogi e mako achijego, komedo jiwo oganda mondo tim machiegni gi obila e rakruok gi timbe njore e kor gwenge. First, I want to thank the members of the public, because the members of the public have really assisted that, especially in volunteering information. We were able to nab those aspects because of the information they shared. So I want to still appeal to members of the public to work with us so that we can be able to keep Kisumu a good security. Bende ne oyango ni e seche pedha makamano negi yudo kendo reso mwandu mopogore mag jopiny mane okwal, koyango ni tipo mag wang' dede ne okonyogi ahinya e manyo jonjorego. So we managed to recover TV sets, 42-inch, make his phone. We don't know the value at the moment. We have cooking gases, 6 kgs. We have 7-seater sofa sets, toy can, and then now we have these big torches, which they normally use during those operations. Ewi mano Korir ne otielo ni pod gidhi nyime gi manyo achije mamoko ariyo ma itudo gi timbe kuo e senta ma Kibos, kogolo siem ne jonjore ni obila pod dhi medo jimbo weche nyayo arita kwe e gwenge ma Kisumu East nyaka gibi gitiek chutho kweth mag jomaundu ma osebedo kasando jopiny e gwengego. Your days are numbered. We are coming for you. We are not going to allow the members of the public to be terrorized. Kibos, we still have 2 suspects who are on the run, and we are still following up on them. Very soon we are going to get all of them, and they are going to be arraigned before the court of law. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Tesendo Bila Makasagam, County ma Kisumu.